Riwruok mar jopuonj sekondar Kuppet ochiwo siem ne migao mar somo bang' lipot wuok ni moko kuom apisas migao mar somo kono jotend sikunde mondo ochul omenda maromo Sh500 odiechieng' ka odiechieng' mar tiegruok ewi weche mag CBE. Jafwambo marwa ma Migori Joe Juma nigi ler ewi wachno. Ma otelo chakruok mar tiegruok mar jopuonj mag sekondar e somono mag competency based education kata CBE machake tarik 11 nyaka tarik 15 mar dweni e kaunti ma Migori. Riwruokno mar jopuonj sekondar The Kenya Union of Post Primary Education Kuppet owuok tung' mosu kod migao mar somo bang' lipot pilore ni jotend sikunde okon mondo koro gol omenda maromo Sh500 kuom japuonj ka japuonj kaachiel kod omenda maromo Sh100 ma ichulo dichiel kuom japuonj ka japuonj ma idhi tigo e nyiewo gigo mag somo e kinde tiegruokni. Buok maduong' kabisa kaka jopuonj ma Migori County kwa neno ka sub county directors wa moko wacho ni pesa mar retooling mar government dipo kobiro ni koro retooling idhi tim gi skunde kendo ginyiso principals mag skunde ni ogol pesa ma jopuonj dhi get training ma jopuonj dhi chamo kuro. Kuppet wacho ni ote machok maore simu ne moko jotend sikunde kuom apisas migao no mar somo olero ni omenda maromo Sh500 ma ichulo odiechieng' ka odiechieng' idhi mi sikunde kama time tiegruokni mondo koro tigo e loso chiemo ka omenda mar Sh100 ma ichulo dichiel en medhi nyiewo gigo mag somo ma oting'o buge. Omenda ni kata kamane wacho ni biro duoki ne sikunde ka okalo kuom tend sikunde kama tiegruok mar somogi kod itimo. Jagoro mar riwruok mar jopuonj Kuppet e kaunti ma Migori Samuel Orwaje Solo okono jotend sikunde mondo koro kik gol omenda moro amora ka wacho ni tiegruok mar jopuonj e chenro mar somo mar CBE en ting' mar piny owacho. To wapenjo ni pesa ni akanye ka sirikal nyocha osegolo pesa ni ma country wide wang'eyo ni retooling idhi tim mar senior secondary school teachers kendo chakore juma manyien. Ang'o momiyo sub county directors magwa ma Migori nyiso skunde ni ogol pesa gidhi golo pesa ni kanye ka pes sirikal moyor mar capitation cha emokuongo nodeko ma skunde moko nolor chon nikech kata chiemo mane nyithindo chamo onge nikech kata mana subordinates moko ne ogochul koro sani nyisogi ni kata mana training mar sirikal ni jo principals ema dhi chulo magi moko wanya yie as Kuppet. Ma en osiko kanyo mamoko mar riwruok mar jopuonj Kuppet mane wani omenda mar tiego jopuonj e somono mar CBE ne oseket tenge kendo piny owacho nyaka gol omenda no. Japuonj is one person minyiso ni mondo okaw thuoloni biro kawo mana ka nitie gima iyude bang' mano. Japuonj onego wuoth ka aode kadhi e retooling ni koro dwaro transport. Japuonj nyaka chieng' maber. Koro principal minyiso mondo gol pesa nie noloro kata sikul chon nikech nonge gi pesa. Koro odhi golo pesa kanye sani? Giwacho ni piny owacho chung' chenro mar tiego jopuonj ponono ni ok giikore mar golo pesa mar siro tiegruokni. Wadwaro ni mondo sirikal ka onge pesa to girit nyaka pesa no bi mondo retooling no tim. Onge emergency nyithindo biro in January ka ok giikore ni pesa pok ogol to giriti. Ok wabi keto chandruok machalo kama e wi skunde kendo. Wadagi kaka jo Kuppet kendo wawacho ni kik principal mora amora gol pesa. Bende sama jopuonj bedo trained wach mar tero jopuonjwa e sikunde e desk government departments moko kelo training kuonde mabeyo and mane mamiyo kata japuonj moral ma training. Kuppet bende dwaro mondo koro tiegruok mar jopuonj e somono mar CBE otime lwasi makare kendo time e yono mowinjore. Gin ndalo 5 kende ok wapar ka ndalo 5 gi oromo to nikech wadwaro mondo wambe wang'e gima timore e retooling ka wayie ni mondo wadhiye to ok wabidhi kaka giparono. Ok wabidhi gi kech be ok wabidhi ko onge pesa. Sani jopuonj ni holiday kendo gin e miechgi nyaka gidowuog mana ka sirikal osenyisogi ni pesa nitie ibiro migi allowances kaka imiyo jomoko. One prepared kaka jopuonj me senior secondary mondo wa handle curriculum manyien ni. To retooling ni nyaka kel enough training ne jopuonjwa. Director Commission mocho ndiko jopuonj The Teacher Service Commission e bade ma Migori kata kamano odagi chiwo duoko. George Juma, Ramogi TV, Migori.